Nyakoramo ke jwango yaore kamoro mora ma itiere kinoro kini machiegni ma en kidieny man nono magazet nonro mabiro ni pile ka pile okinyi ka okinyi mano cheno ni mar piny ka wantiere kae kod jofwambo mopogore opogore kaka wuon antie kae kod nyawadwa Joyce Oduor. Joyce aya weekend yaure. Tani very smart. My wish me bedo kiumoga umagi kado. Chakre kawuono ok ume kendo. Kata ka ume awacho ni kawuono ume kinyo ka ume. Agwenyo gi kamano. Mana kamano yakora moge jwanga antiere kae kod Joyce Oduor mondo mi wamed kelo ni nono magazet okinyi ma kawuono kaka pile wantiere kae kod gazet mar The Standard kaachiel kod Daily Nation wadamana none mondo mi wago mbaka ka watang'o ni mana gigo mantiere kendo gigo momi pek okinyi ma kawuono e gazet ariyogi. Wantiere kod The Standard kaachiel kod Daily Nation wadamana rango ni mane monyalo chako go okinyi ma kawuono. Nyakwara moge jwanga gin mana siasa. Owach ni tarik 29 noyaw kampen ayanga. To nitie nyaka sani jochung' maromo 11 nyaka sani osepuodhi madhi chung' kendo dhi laro komno mar jatend piny Kenya. Kendo kampen margi podhi nyime. Nyaka sani jotelo mage medhi puodhi. Mago gi mathoth nitiere mane gazet kae. Ng'wech bende nitie mag county ang' warango e kidieny mar nono magazet ka bende warango weche mane omi pek e weche manyien mane Sharon okelo kawuono gokinyi gi mago bende mane otimore odira mokalo. Nyakwara moge jwang wantiere ka mane kelo gi achiel kachiel Joyce. Wantiere ka gi The Standard makoro wacho kanyo ni nitiere gigo mane ogai mar Raila Odinga oketo kanyo kaachiel mago weche mane owacho ni kapok ji ochomo yiero ang'o monego bed ni rango kapok ji ochomo yiero. Duol mochung' ne yiero mar IBC onego bed ni keto ang'o okang' makare. Mano gazet mar The Standard kaachiel kod mano mar Daily Nation bende nitie ka iwacho kanyo ni race like no other. Gigi tentiere ka gazet mane mo mi pek okinyi ma kawuono weche gazet ariyogi wantiere kod Daily Nation kaachiel kod The Standard. Wanyalo wacho ni weche mag siasa ema gimiyo pek okinyi ma kawuono. Ka Daily Nation wacho ni ng'wech machal maonge moro amora machal godo race like no other. Kamae to gigo ma Raila dwani oket kare aponono mano manyalo miyo yiero ma higa ni bedo yiero motime yo makare maonge mibadhi moro amora. Parni higa mar 2017 tok yiero nitiere kaka ji nodok e debe e yiero no mar Comten piny Kenya. Neno ni wachak kod gazet ni mar The Standard kalure ni sani piny Kenya ang'eyo ni wenge duto te ng'iyo duol matayo weche mag yiero pacho ka IEBC kapo ni gibiro timo yiero ma higa ni e yo makare kose kendo pod waboneno chochni ma koni kod kocha maponono nyalo miyo jo Kenya dhi e debe kendo. Ka wach makamano aneno ka omi pek e itoboke mar 4 kaachiel kod mano mar 5 wachak gi mano ama okete itoboke mar 4. Kamano gintiere kanyo itoboke mar 4 mar 5 auchiel kod mano mar 8. Wach mantiere kacha en mana mar rango ni weche mage modwani mondo omi pek. Gima nyaka wapar nitiere yiero mane ong'udhoko kendo mano ne otim go doho maduong' mogik mano doho no mar Supreme kendo weche go ne oketo e lela kane ochopo kacha Bomas of Kenya mano karo ma Bomas kendo wach maduong' ma onyiedhore kanyo nitie weche mane oketo kanyo kendo mosruok gi koda Uhuru Kenyatta. Nitiere weche mane giketo kanyo marango ni ok wadok kama ne wantiere e thuolo mokalo kane mosruok ma kamae pok otimore. Kano telo ne mosruok no piny Kenya ne nitiere gi liet mar siasa dhawo ne nitiere nikech onge jogo mano yie gi duoko mane wuok bang' yiero. Iparo ni gigi mantiere ka sani kuting'o weche go maga tingo iwacho ni weche mag lony manyasani nodwa ng'eyo ni nyaka sani polling stations maromo nade. Owacho ni sani mantiere polling stations 10,000 manyien gimbe ne gidhi bedo koda gigi mag lony manyasani. Wacho ni network mag 3G mantiere kanyo ka nikech wacho ni kaka nigolo ombulu kawuok e polling station kochomo nyaka kama idhi kwan gie kanye ma wacho ni nilieko ni kuone timore e kindego. Gik ma kamage paro ka oriwo nyaka jogo mantiere e IBC gi jogo mantiere oko tudruok gibedo nade e weche go mabende kenya orango itoboke no mar 8 inyalo mana lieko ne wabende ang'o mantiere kanyo momi pek. Ka wantiere itoboke mar 8 kae mano mar gazet ni mar The Standard moko kuom gigo mabende Raila dwani duol matayo weche mag yiero pacho kae IEBC otim kata gik moko 10 mabende wanyalo wacho ni Raila oketo maino mage monego bed ni ibero kapok jo Kenya ochomo yiero mano ting'o kodaka electronic identification of voters and transmission of results matiende ni e sechego ma ji dhi luto ombulu kacha gigo kata details mag jogo ma joluto ombulu onego bed ni
gintiere yor lony manyasani kata e gadgets mopogore opogore ma bende ibiro ti godo e chieng'no mar luto ombulu, kaachiel kod neno ni duoko mag gi bende otera kumonego bed kata tallying center monego bed ni riwogi kumoro achiel e yo makare. Ka bende dwa ni otimne nonro register moting'o nyinge mag joluto ombulu. Apar ni duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC nyocha omiyo kambino mar KPMG orakno mar nono register mano mar jogo madhi luto ombulu e pacho ka. Matiende ni register ma kamano onego bed ni golo oko nyinge mag ponono jogo mosewito ngimagi, jogo mantiere mapodi ngima nyaka ne ni nyinge gi nitiere yo makare register ma kamano mar mondo mi kochopo chieng'no mar yiero ng'ato kochopo kacha to ponono gi koyud ni nyinge onge register. Mago gik ma ponono nyalo nego chuny ng'ato to miyo ng'ato ok luto ombulu. Mago moko kuom gigo ma bende Raila dwani onon e yo makare. E wechego mag nono mano listi mag jogi ma dhi goyo ombulu, nitie jogo mosebedo ka wacho ni kata kirango listi jogo manogo ombulu yiero mokalo, ng'ur maduong' ne nitiere chopo kacha to nyingi onge register. Mano e thuolo masani IEBC ochiwo mar jo Kenya chopo kacha kendo timo girang kendgi ka gintiere e thuolo mar goyo ombulu. Iwacho ni kata voter verification odhi nyime sani marango ni bende nitiere register mar duolno ma ochung' ne yiero mantiere pacho kamano to bende mar IEBC. jo Kenya onego ti gi thuolo ni e yo makare. Ok ni kochopo tarik 9 dwe mar 8 higani eka kisepango line ang'e ni ji mondo ga kia ni Cleophas in ma dhi bedo mari mar adi luto ombulu wang'ni. Wacho ni odhi bedo mana thuolo machielo marango ne jatelo makare donje telo. Ok idwa wacho ni luto ombulu mar adi, ponono ma mar 5 milute ombulu. Ok ana wacho ni ma mar 3. Kata kamano bing'e nang'eyo ni ji mondo ga nikech iyudo ka line bedo ga marabora. Jomoko chiewo nyaka saa 9 mar okinyi. Kendo ka intiere e kor gwenge kacha tiyudo ka ji chiewore gokinyi. Ji chiewore jomoko go koko ni chung'uru malo udhi luto ombulu. Ji kosechiewore ponono ipango line. Ichako kata pango line saa 9. To kisechopo mbele kacha mar mondo mi luto ombulu ma kiyudo ni nyingi onge register en wachno marach ahinya. Bing'e ni Joyce gimantie man kaka ipenjo ni ma thuolo mar adi mar goyo ombulu. An achre madhi bedo thuolo mar 2 mar goyo ombulu. To nitie jogo madhi goye e tielo mokwongo. To kanye ma jok ngoyro ga buok. Nitie jogo manogo go ombulu e yiero mokalo. Masani wachno ok gidhi go ombulu. Ok gidhi go ombulu nang'o? Gima ne gineno kotimore marach e yiero mokalo kaka ne okete. Kendo omiyo gibuok ka giwacho ni bende ogidhiro thuolo mar goyo ombulu machielo. Ombulu mokwongo ne mano nogo higa mar 2013. Sani nitie rowere mathoth mantiere buo Nairobi ka nyaka mantiere gwenge mag Kaluo madhi go ombulu e tielo mokwongo. Jogi kaka devolution ni nang'o? Gin jogo machopo kacha mane tielo mokwongo marango ni ng'ama mantie kacha ma uso agenda makare mar dhi rango gi. Mano gomiyo kata sani josiasa gini oko ka marango ni ojende mantiyo kacha gitiyo kodgi e yo mar sero ombulu. E kisera gi duto iketo gi kacha. Ane okang'na mar 2 diyudo ka waseriakore e yo makare. Kia ima mari mar adi? Amba pano ni ma mar 2 madhi luto ombulu. Kata kamano pano nego ket eto ni waritwane onego ket gi giteyo makare. Ka wach machielo ama bende Raila dwaro ni oketi kata IEBC onge oneno ni olosi kata olos chikego ama bende tayo wechego mag yiero mano elections general regulations mago mag higa mar 2012 mano weche ma bende Raila dwani olose yo makare. Ka bende dwani ondike tich mano returning officers mamoko mabiro neno ni chenro mar yiero otime yo makare mano kochako kama japiny dhi luto ombulu nyaka kuma ibiro lande ayanga duoko mopogore opogore obed mago mag komno mar alensi, komno mar jatenda joma mine kata woman rep, komno mar od bura, senate, governor kaachiel kod mano mar atenda piny Kenya. Ka bende dwaro ni ogo chapa karatese kata otese mag luto ombulu e yo makare. Kata kamano kapoko warango weche mag chapa mag otese mag luto ombulu gi nitie wach machielo maduong' ahinya. Wacho ni jogi mosebedo katayo yiero e county nyabedo mantiere e kar chung'o bura mopogore opogore. Kuonde chung'o bura mopogore counties mantiere nyaka yiero mamalo. Wach mantiere wacho ni mondo rangi kinde ni ka jochomo yiero. Wach mano medo chwalo kanyo. Iwacho ni jogi mantiere kacha wacho kata ni returning officers gi jolupgi duto jogo mochung' ne yiero iwacho ni nonro margi kik chiw details maggi
kik chiw ne duon buche, kik chiw ne jogo mochung' kigin, jogo mochung' kar kendgi maonge duon buche. Tiparo nang'o momiyo kodwa ni ochiw details machalo kamagi? Jogi nigi teko mora nikech kerango chike makoro ntiere kanyo mirango kanyo matayo wechegi mag yiero mano ma higa 2012. Mago chike manolos mana kapok odhi yiero mokwongo bang' loso katiba kata pen chike magwa manyien mar Thurka. Wach mantiere kacha gintiere gi teko mar yawo, gine returning officers gi kende manigi teko mar yawo ballot box cha kendo mar rango ka nitie gimoro amora mantie kacha ma ok oketie yo moro makare. Iwacho ni jogi minyalo tigo e kinde moko mar loko yiero duoko mag yiero mantiere ei boxi mag luto ombulu kama gintiere kanyo. Kendo ma thuolo moro mawacho ni magirango kendo e yo moro matut kata e yo moro malach kako kete gazet kamara The Star ite mara boro nyalo duoko piny bedo kod kiawa kata ka ng'ato wacho ni yiero makamagi owuok to duoko gi ok gin gigo ma wayiego. Mago bende koting'o mago mag rango iwacho kanyo ni ballot papers midhi tigo yiero mabiro. Wacho nego rangi kendo ketgi e yo moro makare mar goyo ombulu ka wachomo yiero. Bende Joyce nyoro kane neno achiel kachiel chenro mano akelo kata twak mane dhi nyime Bomas of Kenya. Nitiere gimane koro chung Martha Karua kod Raila Odinga mondo rangi ballot papers mane ni kacha. Ino kane Martha Karua nokomor gi gimoro kanyo. Kendo koro kane owache kendo kaka ne owache yo moro makare ka otemo mana none e gigo te kaka gintiere, owacho ni nyaka sani en gimoro manyalo bedo ni kochopo okinyi ma kawuono wach mane ok en go e yo makare ne ntiere go ni nitiere ng'ukni matin mano bedo kanyo to nokonigi ni koro macha kuma tudruok gi wuoke tudruok mag riwruoge siasa mopogore nyaka bede winjruok makare gi jogo mantiere duol mar IBC. Mana ni ka en picha moket kata mar Martha Karua ma ok ni kare. Odengo bende iloke be kapok ji ochomo yiero. Kalure ni jopiny kodhi kacha to nyalo ng'i, inyalo ket picha moro ma onyalo pinjore ni ma be en adiera, mage gik mok gidwar. Oket picha kalure kod picha ma ng'ato dwaro ma jopiny kodhi kacha to giyie ni ma to en adiera ma onge gwenyruok moro amora. To kopogore kod mano wach machielo ma bende gidwaro kanyo en wachno mar data migration. Magi weche mabende Raila data migration matiende ni okenge go mabende gibiro tiyo godo eneno ni data kata weche mawuok kae kadhi kumachielo tim e yo makare maonge chochni moro amora kalundi ni magi weche ma ponono osebedo ka kelo ng'ukni kata chochni e kinde mag yiero. Gin gik moko mosebedo ka theko ahinya kendo kanyo wantie gi lony manyachon gi lony masani. Nyabedo ni chon niting'o gi kata gi loche kigologi wanyachiwo example moro machalo ranyisi koro ka intiere Panpieri primary school kacha mantie Nyalenda korida gole kata kitere kar kwano ombulu maduong' mantiere Kisumu County mano watere Tomboya Labour College. Koro ndara kacha mondo mi wuogi kowuok Panpieri kacha kokalo Simba Mama Safi kanyo kokalo kobira mos mondo chop Tomboya en yo moro manyalo choni pod olach kolach kamano ka intiere gi lony manyasani en gino miketo mane tablet mari kacha to sechopo kanyo kende kwane mano kaka ne duon bura mar ODM notimo magi weche gi mag nomination man dwaro password ka koro password gi koro kosechopo to gintie Tomboya e yore go nego bene rango gi yo mane ka en mano okete ler kendo okete chik ni itiyo kod yo moro machalo nade. Wanya tiyo kanyo bende gi skunde mopogore kanyo maji goyo ombulu. Awacho ni skunde te man Kisumo kacha ginyalo bedo ni gin skunde meji goyo ombulu. Wantie nyaka kod Nanga, wantie nyaka kod Victoria. Nitiere skunde mopogore pe nyaka Zaverian. Zaverian bende ni kacha. Nitiere nyaka Goan Kosetum Sifu Center kama ji luto ombulu. Kendo kana kochopo kanyo Joyce gimachiere ni chon kani golo gi kanyo koket gi e gari. Inyalo nyamburko nya yudo puncture. Koyudo puncture dhano wacho ni ng'omiyo oleo. To bing'eni kata onyalo yudo puncture to onyalo yudo puncture mokel gi lwet dhano. Maponono jomoko nowinjore ni kochopo kuma kamae to nitie gima onya timo to kanye ma koro chochni moro bede. To kanye ma jopiny bende nyalo chako Joyce ka giwacho kanyo ni ang'omiyo ombulu ma kama gioleo ka ok ochopo kama ikwano gi. Koko ni ati nitie nyamburko mane tal mare omuoch jomoko nyalo wacho ni oyo ok en kamano. Nyalo wacho ni mano nya bedo gimoro manono ahinya kendo mago koyudo ka wantiere gi liet mar siasa nyalo miyo gik mano timore kaunti ma Kisumo odira makoro kaloni makoro wadonjo kawuono mabe wabiro thuolo mar nono weche go mag tulo nyalo wuok nikech dhano nyalo wacho ni kanya kama kuono chakore. Weche bende pod aneno ka podi thoth kanyo ma bende Raila dwaro ntiere kanyo technology issues, internal control,
stakeholders management kod election timelines. Mano matiende thuolo mabende IBC biro tiyo godo e bago yiero. Parni tok tarik 8 mano tarik 9 dwe mar 8 higa ni tok koseluto mbulu IBC kendo mi thuolo mar juma achiel mar neno ni gikwano mbulu e yo makare kendo gichiwo duoko. Ahinya to duoko mang'eni jo Kenya ng'iyo en duoko no mar Comten piny Kenya. Mane duoko mar jo Kenya duto keto wenge gi ema aponono ka weche dhi maber higa ni to yiero makamani biro tim mane okang' achiel kende makendo ok binuo yiero machielo kaka gino manwanene higa mar 2017. En geno waduto jo Kenya duto kapod girito weche makamagi mwanono kanye gazet mara The Standard ni mara 8 wach mantie kanyo bende stakeholder engagement ka jo kanyo onego bed ni keto giyo machalo nade mondo rang ni gigo manotimre yiero mokalo nikech bende yiero mokalo cha mano ng'adi kendo nodhi choko yiero mara jatend piny Kenya kendo ka warango nyaka sani nitie wach manowacho mangima ahinya e twak mare kano chiwo ne jofwambo kaachiel gi jogo manochopo kata johera mage e nyim jakom mar duol ni mar IBC Wafula Chebukati mabende ne okete ler ni gigo mane Maraga owacho mano jatenda kata ogai mar doho mantiere thur kae kane ong'ado kendo nowito oko yiero mara Uhuru Kenyatta gigo mane oket kanyo bende olugi sani ka wachomo yiero nitiere ng'ur kata weche mano wachno kotime ng'uro makare ka yiero masani ochopo bende dhi neno otime yo makare mana kaka doho ne ong'ade koso di bedo nade mago kod mathoth nitiere mana ite ka itoboke mara boro nyoro ng'wech ne licha ahinya wacho ni ite ni mara 4 5 kod 6 loso mana ewi puodho Raila Odinga ng'wech mar laro kom jatend piny to ka wadhi kore itoboke mara 4 mano mar gazeti mar The Standard Cleophas sani koro ndika maber ni Raila mano gai kata jatend riwruogno mar Azimio la Umoja One Kenya coalition ene masani koro no bedo jalno mano opuodhi mara 5 mabende sani koro dhi laro komno mara tend piny Kenya. Pani nitiere jomo pogore mabende ne waneno kochopo kacha moko ok nochopo dwaro mago duto mabende Raila Odinga mabende IBC noketo piny ne jogo monego bedni laro komno mar tend piny Kenya. En kaachiel kod Martha Karua tipo mwanyalo neno kanyo wanyalo neno ka Martha Karua bende ne buonjo matamra gi nono mor ahinya kalure ni kanosemigi certificate makamano ni koro opuodhgi kaka jogo madhi ng'wech malaro Comten piny Kenya ne gimor ahinya kendo ne nitiere nyaka johera magi mane rito gi Bomas of Kenya kacha to kane gisechopo kacha mar mondo mi IBC onon kalatese mag giduto mano motelo ne yiero maduong' ma higani. Nitiere gik mathoth manotimore odiochieng' manyoro kendo bang' ka osepuodhe kamano mano keto kete lela kendo koro kano chopo kacha kaka jal mane en mana jachama kata jaduon burano mara kata riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party makoro sani nitiere kanyo kaka riwruok gima nitiere maduong' en ne en mor ahinya ne jogo manochopo kanyo kendo en gima nyalo wacho ni nitiere wach machielo manomako oganda jo Kenya e weche mag yiero kendo nitiere kanyo kaka ne giyiero jochung' mopogore agent magi madhi bedo kanyo kaachiel kod jolupgi madhi bedo e ng'wech machalo kamano yiero kanyo Saitaba Ole Kanchori mabende dhi bedo kanyo kaka chief agent mantiere kar kanyo kaachiel kod deputy governor mano Manyeri mano Caroline Karugu madhi bedo kanyo kaka jalupne iwacho ni gigi duto mantiere kanyo mabende jolup mamoko dhi bedo kanyo owadgi Professor Kindiki mabende en Professor Kindiki mabende wuok mane gwego mag Mount Kenya East ka irango weche gi duto en kwano mane ogo e yo moro makare nikech ka irango kaka weche gi tedhi en gimoro ma nyalo bedo ni en mana kwano ma igoyo mana kaka ginyalo yudo ombulu e yiero maduong' mabiro to kata ombulu kende gimanyo yiero madhi bedo ma uyanga yiero ma itime yo moro makare mana kaka ng'ata kata obede kweth mar Kenya Kwanza kata Azimio dhi bedo kanyo ni gigombo ahinya. Sani to koro jite nyaka goga kwano marie kalore ni sani koro se yaw pap ni jite IBC no se yawa yanga thuolo mara atimo campaigns e pacho kamano yawa yanga tarik 29 mano dwe mara 5 higani sani koro jo siasa duto kata riwruoge mag siasa te nyaka go kwano e yo makare kalore ni kata agents mane Raila Giri oyiero gin mana kwano mange ni ne gibedo piny kaka riwruok mar siasa kendo gigoyo kwano ma kata wanyalo wacho ni gibedo gisumo paro kuwuok kuom jite giwacho ni kwa yiero ng'ane to nyalo konyowa e yo machalo kama kalure ni sani jite
sani koro ng'iyo mana kombe mopogore opogore ma bende gilaro mag siasa. To Cleophas, ka wang'iyo nyaka ito boke mar abich kae bende waneno kaka nitiere johera moko ma bende ne ochokore Bomas of Kenya kacha, ka bende ne gigomba ahinya ni Raila olos kodgi tok kano sepuodhe. Kata kamano Raila koloso ne giringo kendo gidhi e campaigns mamoko. Sani wanyalo wacho ni josiasa ok nindi, ginyalo bedo ni gibiro nindo tok yiero, kose mana kaka iwacho ni nindo ok en mar jogo ma nitie kod gima gidwaro. Miwacho gi dho ngere ni sleep is for the weekend. Kaka sani en mana ng'wech, kendo kaka ne wuok ana ma winj mana pachi ng'wech owuok kanyo kendo chomo mana kar chung' od bura ma Lang'ata, kama ne oyudo jochung' mopogore opogore gi duond bura mar ODM gi jogo machung' bende e kaunti ma Nairobi. Mane romo ne mokwongo, romo mar Raila Odinga ne obago e boma ma Nairobi odiochieng' manyoro, kendo kane nitiere kanyo ka oromo gi jokanyo ma Kibera mane ni kanyo kachiel kod jokanyo ma Lang'ata. Nitie jogo mane wacho kanyo ni bedroom mar baba to en Kibera, ka ochopo sitting room mare to ni Lang'ata. Gigi te mano jogo manochung' negi, kendo thuolo mogik mano nyaka higa mar 2012 kane en jaod bura no ma Lang'ata. Kitemo rango ne en ranyisi mane otimo ne johera ge ahinya jogo mantiere kamiluongo ni bedroom mare mantiere bu Nairobi. Ne en ranyisi maber kalure ni wanyalo wacho ni bedroom mare mana kaka iwacho jo Kibra gin jogo mosebedo ka chung' kod Raila kuom kinde malach. Kendo sani makoro otemo hape e okang' mar abich. Ne ber ka pod odhi kacha nikech pono ni inyalo wacho ni inyalo wacho ni kik idhi kanyo ni kata pono ni nitiere kod paro moro ni jogo kata dhi kuro timo kisera mar ombulu kata kika dhi to gibiro bede toka. Ber kodhi kacha mar mondo mi owuo kodgi kendo. Nikech sani to josiasa duto oyawnegi thuolo mar timo campaigns e kor gwenge duto ma pacho kae. Dhi kacha mar mondo mi otim kisera mare mar ombulu, otem wuoyo kod jogo, pono no tem keto ode komoro maber. En gino maber ahinya kalure ni japiny bende dwa mane oneni imigi singo achiel ariyo adek gine kapo nono intiere in jatelo manyalo kelo negi lokruok e yor dongruok kata oyo. Kata kamano weche makamagi bende podi joneno mago nyalo medo ng'iyo. Par ni odiochieng' ma kawuono Cleophas ka wiwa pok owil. Bende Raila Odinga onego bed ni chwalo kata nyiso jopiny manifestos mage. Mano mabende biro timore mano Nyayo Stadium buore Nairobi kae. Kendo ang'eyo ni jofwambo magwa biro luwo wechego machiegni kendo wabiro kolo ne joneno magwa weche makamago achiel kachiel odiochieng' makawuono. Mago mana weche ma Raila biro temo ng'iyo sectors mopogore opogore ma bende obiro wacho ni sirikal mare biro konyo e bero e pacho kae kapo ni obedo jatend piny Kenya mar abich mano tok yiero mar dwe mar 8 higani. Sirikal Joyce kiloso kata piny owacho no ka ilose ok en moro milosa losa gi paro mar ng'ata kata wacho ni ka dhi timo mana gigi kian kaka nitiere kar kende. Nitiere jolony mosebedo kanyo e kweth mare mano mara Azimio la Umoja One Kenya, kendo gisebedo kanyo gi jolony e sekta mopogore opogore mag uchumi, mag bero ngima dhano e yore mag uchumi kaachiel kod mago mag thieth. Kirango wechego mag thieth kaachiel kod mago mag bero ohala mopogore opogore. Gima nitiere ni kawuono kodhi chiwo ajenda mare en ajenda ma wageno ni dhi bedo kod ngima ja Kenya mantie piny mogik e chuny wach. Gimoro amora mantie kanyo ma gibedo ka giwacho en marango ni gin bende gintiere achiel kuom sirkal mar Raila Odinga geno ni dhi loso. Aparo ni ma dhi bedo achiel kuom jochung' malaro kom ni mar jatend piny ma dhi golo manifesto mare. Onyalo bedo ni en kwan ma ogoyo mondo jogo ma dhi biro bang'e kapok otimo launch margi mag manifesto, kapok oketo e lela kata yanga ni ajenda maggi gin mage ka wachomo kanyo. Jolony mapogore opogore osebedo kanyo ka wacho dhi keto maino mage duto e bero kendo loso wechego mag uchumi mondo mi okony ngima dhano. Wacho ni kano tiyo kachiel kod Mwai Kibaki kanya uchumi mar Kenya nomedo dongore ahinya. To wacho ni kare thuolo duto higa mar 2002 kane Kibaki odonje telo nyaka higa mar 2007 kane pok odhi e yiero maduong'. Kendo tok yiero maduong' uchumi mar Kenya nolwar. Mana ka kirango ni yiero ka jochomo uchumi nyaka gore piny. Ogore piny nikech ang'o? Johala bedo moluor, joket mwandu bedo moluor, onge omuom madonjo, kendo jogi yudo ni uchumi mar Kenya dok piny. To kata kamano bang' kane kuyo osechopo e Kenya mano higa mar 2008 joket mwandu noyudo chir mar duogo e thurwa nikech kwe ne nitiere. Koro kwe ma samoro bedo rochore e kinde ma ji ochomo yiero,
jomoko bedo gi luor maketo mwandu to ka mwandu oketi ng'isango uchumi mar odok piny. To bende bigeni mano Cleophas bende iparo ni ncho gol nonro moro ni nitiere gwenge moko ma pacho kae ma ponono tulo nyalo muochi mano kapok wadhi e yiero e seche mag yiero koda tok yiero. Mago moko kuom gigo monego bed ni sirikal ma pacho kae ndi ng'iyo e yo makare ahinya to sani ma wantiere e season kata odira mar yiero. Kalure ni weche makamago nyalo chako riembo joket mwandu kata wego hala e gwenge makamago. Nolie kanyo ni nitiere boma ma Kisumu, wantiere kod Nakuru, wantiere kod Nairobi kae, kachiel kod gwenge mamoko ma pacho kae ma bende no liek ni liet mar siasa nyalo idho. Weche makamago sirikal onego bed ni ng'iyo e yo makare kendo timo nonro ni ang'o minyalo tim mar mondo mi liet mag siasa kata tulo kik muje e gwenge machalo e gwenge makono. Kalure ni e kinde ma uchumi odok piny to ja piny mayudore kor gwenge makono ema hinyore ahinya kalure ni jotelo go to pod biro mana dhi mbele kod timo siasa to uchumi kokethore to japiny mani piny cha ema thothne winjo pek ahinya. Kirango bombe go duto Joyce, wach mantie mapek ni gin bombe madongo kendo gin bombe manyalo wacho ni oting'o uchumi mar Kenya. Inyalo rango boma mar 4 mano michata mana higa ma wantiere ni. Mano boma ma Nakuru. Boma ma koro osebedo ka dongo wanyacho ni speed moro mamalo ahinya kendo koro kama intiere kanyo Joyce en gimoro mar rango ni e piny Kenya sani ka wachomo yiero waket lwasi makare mar jogo magoyo ohala gigi mantiere kanyo ito boke ni mar 8 nitiere jolar kombe opogore makoro nyaka sani yudo pek e chung margi. Wantiere kae kod jatel duon bura mara Third Way Alliance kendo en odhi chung kacha kolaro kom mara jatend piny e thuolo mar 2 nikech thuolo gi duto osebedo ka otemo to pok oyudo ka thuolo mar bedo jatend piny mano daktari kanyo Ekuru Okot kendo ka nitiere kanyo diche makawoni geno dhi chope doho mar temo chwalo ng'ur mare kaluwore kod tam mane otame ni ok odhi chung e kom e ng'wech mar laro kom no mar jatend piny kod Wafula Chebukati nikech signature kata sei mane dwarore maga oganda machung kod duon buche ne orem ma ok ochopo. Bende kalure kod IBC nonego bed ni ochwalo signatures maderom 2,000 to IBC wacho ni ok ne ochopo kata iwacho ni jogo monego bed ni chung kalure kod IEBC jogo malaro komten piny Kenya to chung kar kendgi onego bed ni tero sei ma ok tin ne 48,000 monego bed ni gitero ka onego bed ni giyudo sei manyalo romo 2,000 ka wuok e county ka county mago mane counties ka beto onego bed ni gichwalo sei kowuok e counties 24 mano katin mano ewi counties 47 ma ontiere godo e pacho ka gigo mabende IEBC sani koro wacho ni Ekuru Okot noko chopo dwaro makamano kata kamano wacho ni jopiny te nigi ratiro kendo nyaka sani wanyalo wacho ni doho bende jopiny duto nitiere kod ratiro kapo ni iwinjo ni ok otim ni gino makare inyalo tero shida nino kata inyalo tero ywak nino e nyim doho mondo doho ne ka nyalo konyi kapo nono ok nya konyi bura makamano be nyalo thi choko. Nitiere kama wacho ka jopiny kanyo jopiny bende ne obedo gi pek mar chiwo opande magi iwacho ni ID jopiny no bedo gi pek mar chiwo kipande magi ne jok mage ne jo siasa ma wuotho ka choko iwacho ni mana photocopy kende midwaro idong mana original mar nikech idhi tiyo kode yiero ka ichopo kanyo wacho ni mano achiel kuom oboke mano ndiko makoro chung kanyo kodhi odhi chwalo ng'ur mare gima nitie kanyo maduong' en ni choko kura kata choko opande mari kama intiere kanyo wacho ni obedo gimoro ma beche kata nengo ne ni malo ahinya kirango ni nyaka igo gi photocopy ng'ato wacho ni nyaka sani nyaka iti gi omuom moingo 1,600 mano katin ahinya mar goyo chapa iwacho ni opande ma opogore monego bed ni itiyo iwacho ni gimoro ma ka in jachung' man gi oteku makare weche mag omenda ok idhi yudo thuolo mar go chapa gik madwarore kamago to jochung' adi mantiere odiochieng' ma kaunti jogo ma dhi chwalo bok magi kendo dhi chopo nyima IBC wadhi rito ni gidhi bedo nade. Kata kamano Cleophas ka wadhi mbele wanyalo ng'iyo itoboke mar 6 mano mar gazedni mar The Standard. Itoboke mar 6 kae bende pod giloso mana ewi weche go mag Raila sani koro itemo liek ni ang'o momiyo Raila sani koro ema kopogore kod kinde go duto mosebedo kolaro komno mar ten piny Kenya liekore ni sani ema intiere kod thuolo mamalo ahinya kata thuolo maber moloyo mar kao kom makamano manotok yiero mar higa mar higa ni mibiro bag kanyo kochopo tarik 9 dwe mar 8 sani wanyalo wacho ni ponono nikech
sirikal riwe lwedo kata kaluwore ni jogwenge mag Mount Kenya onge ng'ama gichungo kaka jalar kom tend piny Kenya momiyo koro giduto nong'isgi ni gisir lwedo Raila Odinga. Kata kamano anyalo wacho ni jopiny ema pod nitiere kod ratiro mar neno jatelo ma gibiro yiero to gigolo oko jotelo ma ok gidwa. Nitiere wach me wacho ka nitiere jogo ma wacho ni campaign mage bende osebedo ka ichwalo kanyo ka yudo sir kuom sirkal. Iwacho kata ni Uhuru Kenyatta koko osebedo ka chopo e campaign meke to en ng'at matiyo iwacho ni na ling way toke kacha kao a piny ka en mana kanyo ka orango kaka chendo gi duto ringo takia kaka joisi nyalo keto mae tim ma odiochieng' manyoro ti gik mang'eny notimore. Iwacho mane day of fives gik moko abich ne otimore akia kaka idhi tieke to mana kitemo range nyoro ne en tarik 5 dwe mar 6 saa 5 mar okinyi ne opuodh Raila Odinga mondo donje ng'wech mare madhi bedo mar 5 e ng'wech mar laro kom to en bende jago mar 5 ma bende IBC nopuodho mar laro kom no mar ten piny Kenya. Nyalo bedo ni gigi otimore atima koso iwacho ni wanyalo wacho ni gitimore atimo Nyasaye oriebari mano ok wanyal ng'eyo nyaka sani mago pach jondiko kaka nokele kanyo kwara moge jwag nitie kata jogo bende makoro golo pach mopogore kirango kanyo itobo kedi podi mar 6 kod mar 7 oringo kino modonjo koni nitiere jaod bura ma county ma Murang'a Sabina Chege makoro wacho ni wach mar Uhuru Kenyatta remo ok chope campaign maga iluongo nade mag Raila Odinga kachal kod mag Azimio la Umoja kirango kaka gitiyo wach moketo kanyo wacho ni nitie jogo matino tindo mosechopo e campaign mag Raila Odinga kendo ne giyie ni chon kane giko campaign ne gineno Raila Odinga kaka jasikgi but koro sani nitiere weche go molokore kendo koro sani iwacho ni oidho mana God Kenya e yo moro mapiyo kendo gin gigeno ni loch makamano dhi chopo negi. Ato bende waneno ka Edwin Sifuna bende ochwalo pache kanyo ma bende wacho ni mae okang' mar 8 ma bende kata wacho ni kuom higni 8 mosekalo sani koro wanyalo wacho ni seche ma bende koro dwa laro komno mar ten piny Kenya wacho ni babo konego bed ni hinyo ng'ata eyo makare kaluwore ni magi mana weche mwanyalo wacho ni gitemo mana goyo debe ne Raila Odinga ahinya to kuonde ma bende kora neno ka bende Raila kata Martha Karua osebedo ka temo goyo debe ne Raila ahinya en gwegego mag masawa mar piny Kenya kaluwore ni mana kaka iwinjo ka Sabina Chege ne wacho ni ne gintiere kod wach mane giparo ne gintiere kod pachgi moro ewi Raila Odinga to nyaka ne Raila tem chak soyo tiende e gwengego to koro paro makamano sani koro wanyalo wacho norumo. Mana kamano bende wach matie kanyo yino dhi laro kom no koro kod jatenda kwethno mar Kenya Kwanza mano William Ruto ma bende nitiere pap kendo gilose weche mopogore opogore. Nitie wach machielo jalar kom gavana Itoboke mar 10 mano mar The Standard nitiere jalar kom machon wacho ni jaohala bende mano Richard Ngatia wach makoro nitiere go sani ene modhi telo ne kwethno mar Azimio mar loso gi jo ohala mantiere bure Nairobi wacho ni en ogai mar riwruok mag jotimo ohala mano Kenya National Chamber of Commerce and Industries jogi mantiere e kembe opogore kendo mago bende mag jo ohala matimo ohala bure Nairobi kaachiel kod e pinje maoko jogi timo ohala kendo gine jogo ma iwacho ga samoro ni ng'eny gi samoro kuoga oko mar goyo mbulu wacho koro business community makama mondo mi gichop kacha kendo gisir ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga Ngatia koro wuok oko mar go campaign makamago iwacho ni kidieny makamano jogo mantiere wala parni nyoro bende toka nose wala Ngatia ne otema asero mbulu kowuok kuom jo ohala bende no yiera governor county ma Nairobi mano Ann Kananu mondo hotel ne campaigns mano e boma ma Nairobi kae kalure ni Ann Kananu bende nodwa bede ng'wech kende laro kom mar governor county ma Nairobi okang' mar 2 kata kamano ne obedo tenge kata noketo tenge dwaro mare mano dwe mokadho toka ne gisewinjore gin kaka jo Azimio la Umoja ni koro gisir lwedo Polycarp Igathe e laro kom no mar governor county ma Nairobi kata kamano magi mana wanyalo wacho ni okenge ma bende sani koro Raila Odinga temo
loso kata temo keto yo makare mar mondo mi tema manyo yore monyalo seto godo ombulu kowuok e konde duto mapacho ka kalure ni gwenge duto nitiere kod ombulu mathoth to ang'eyo ni en kaka ajalno molap dhoge ndong ne komten piny Kenya en bende nitiere mana kod gombo ni tok yiero mar tarik 9 to ng'at mabedo jatend piny Kenya nyaka yud kwan ombulu atamalo 50 kiriwo gachiel en bende nitiere kod mana gombo mar yombo e round mokwongo ma ok ni koro yiero ok ochopo dwaro no nyaka koro ji dhi e yiero machielo mane momiyo koro gitemo mana keto kenge duto mag neno ni gimanyo jogo mabiro konyogi e goyo piny e yo makare e kindego duto nyakora mage jwang nitie jogo magoyo piny gwenge mopogore opogore orange jogo mantiere Kenya Kwanza ka sani koro wach mantiere kanyo wacho ni koro riwruog siasa mar Kenya Kwanza mano ito oboke ni mar 10 pod ineno kanyo picha mantie kanyo mano Kimani Wamatangi kaachiel koda jatend Kenya Kwanza kaachiel kod jadolo machielo wan kanyo koda William Ruto mantiere kanyo kane olimo kanisa no mar ACK Mother Church mantiere Kabete kaachiel kod jotelo mopogore mawuok e kaunti ma Kiambu wach mantiere kanyo gitemo wacho ni gibiro bedo kod winjruok e ng'wech mar laro kombe opogore wacho ni nyaka sani kaka ne Musalia Mudavadi bende oloso e riwruok ma kamano Musalia Mudavadi owacho kanyo ni e komno mar jatend piny Kenya kanyo onge obadho mora mora en mana Ruto ema gidhi siro e kaunti ma Nairobi gavana en mana Sakaja ema gidhi siro e kombe mamoko gibiro bedo kod winjruok kama ntiere jochung' gi duond bura mar UDA wantie kanyo gi Ford Kenya wantie kanyo gi chama cha kazi wantie kanyo mantiere kanyo gi duond buche mamoko mantiere riwruogno mar siasa koro ineno ni wach ma kama dhi bedo mana machal gi mano mane kweth mar Azimio la Umoja tiyogo e go campaign mage nikech Nairobi noneno ka Sumra owene mawadhi mano Embakasi kanyo kaachiel kod mamoko bende mane ogo badgi piny e ng'wech akora Cleophas apani mae en okang' makare kalure ni e kinde mabende duond buche mag siasa moko gi ne donjo e riwruok mar siasa kigin kata kane gidonjo kacha duond bura ka duond bura nitiere kod dwaro mare omiyo ok ber ni duond bura achiel ema ponono imiyo pek moloyo duond buche mamoko onego bed ni gibedo piny kigin ging'iyo ka ponono ni e gweng'ni wati kata kod ranyisi ni UDA ochungo ng'ato to ANC bende dwaro nochung' ng'ato to ging'iyo kind ji ariyo gi ng'ama nitiere kod mbi e gweng'ni ka wamiyo ja UDA ni ponono onge kod mbi to ka wamiyo ja ANC ni to ponono nyalo miyo wayudo loch e gweng' machalo kamano aparo ni winjruok ma kamae nyalo bedo maber ahinya ne riwruoge mag siasa mar mondo mi ni kik duond bura achiel ema bed kod dwaro margi kata kik ket dwaro margi mbele ahinya onego bed ni duond buche matindo ka bende miyo thuolo mar chungo jogo magidwaro ahinya to e gwenge magiparo ni wan kata ANC watiyo kata kod ranyisi ANC kaka mar Musalia Mudavadi ponono onyalo bedo kod mbi e gwengego mag Western kata Imbo mar Kenya ber ka gine mimigi thuolo mar chungo ng'ato kacha UDA ponono ka nitiere kod kata ng'ato e gwengego mag Uasin Gishu ma ponono en gwengo magi nyalo bedo kod mbi ka nitiere ja ANC kono nyalo bedo tenge mar mondo mi gine anani ka gichungo jomopogore opogore e bwo riwruok achiel to ginyalo yudo kwan mar kombe maber kalure ni jalno mabende dwaro bedo kata jatend piny Kenya kwano maduong' mabende gigoyoga ni en ka osebedo jatend piny Kenya onego bed nabedo kod kwan mamalo mar jod bura e od bura kacha mar mondo mi kata kaponono nitiere buche ma odwaro nokalo ok obi yudo pek mora mora kalure ni obobedo kod kwan moro mainye od bura kacha kata mano od bura mamalo od bura mar Senate kata mamoko mabende wanyalo wacho nyaka mag county assemblies mana kamano koro mage jwang' e ikruok ne yiero nitie gik mathoth monego bed ni rango nitiere gigo mani malo monego bed ni inono kendo irango ni winjruok ma kamano kochopo en mana mar bero duond bura mari kamoro amora ma gintiere maneno ni uyudo kwan mamalo mag jogo madonjo e od bura ma opogore mane komno mar county kaachiel kod mano bende mar od bura mamalo nitiere wach machielo bende to boke mar 10 kanyo All Saints Cathedral noyawo kar somo ne rawere ma bende duong' ahinya iwacho ni kwanyarango kata pinywa mar Kenya mar neno ni opuonjgi wechego matimore e piny masani gi mago bende manotimore chon mar neno ni rawere duto odongre e yo moro makare jatend kanisano mano Ole Sapit ne oloso odiochieng' manyoro kane oyawo kama iluongo kanyo ni NCTC
Children and Teen Center mane oyaw odiochieng' manyoro e yo makare, kendo jokanyo nitiere oyawe ni ji te manyalo chopo kanyo mondo ne ni ochopi, kendo nogere kanyo gi omenda maromo kanyo milion 900 mantiere kanyo, kendo miyo thuolo klese maromo 36 mar chwalo somo machalo kamano. Nitiere kanyo gi weche mopogore mar rango ni ngima dhano odhie makare. Iwacho kanyo ni bende jotelo manochopo ting'o jatend migawo mag weche somo George Magoha mano yawe ayanga bende kaachiel kod jodito mag wechego mag somo mar neno ni gigi duto ochopo makare. Kanyo go hotel magawa man kanyo matin kaachiel kod wechego wacho ni studio bende nitiere kanyo mara wechego mag tudruok. Ineno kanyo ka nyithindo bende man gi ng'ol mopogore nigi thuolo mar chopo kanyo. Nitiere ng'uru mosebedo bende ito oboke mar 11 ng'ur e wi kaka ji oikore ne yiero mano bende nitie kanya rango thuolo mondo isome kanye gazet ni mara The Standard. Ito boke mara 12 Kipruto Arap Kirwa koro chiwo ler ka. En ang'o momiyo nowuok e riwruok mar duond bura mar UDA. Wacho ka nitie gik mathoth mosebedo ka timore kanyo, nok mi thuolo ogai mar UDA William Ruto nok mi ji thuolo mar chiwo pachgi. Kata kamano wach ma kamano osepingi kendo jagoro maduong' mano Veronica Maina osetamore wach ma kamano ni kade gigo ntiere. Dak nochiwo ng'ur mare ne telo mar duond bura ma kamano. Kata kamano en okang' wanyalo wacho ni nokawo en owuon. Nyalo bedo ni en ema owinjo kien ni duond bura no onge kod demokrasia kaka dwarore ni gitimo gin kigin ma ok gisumo paro mar jomoko. Kata kamano nosewuok kendo odhi e riwruogno mar Azimio la Umoja, mano Azimio la Umoja One Kenya Coalition. Kendo mana kamano nyakoromo ge jongwa ka oyweyo kiny makawuono mokwongo e chenro ni man nonro mag gazet mabiro wabiro kanyo gi gazet no mara The Daily Nation okinyi makawuono kete mana ka pod antiere ka kod Joyce Oduor. Kik idhi mabor nikech ka waduogo wamedo mana nono ni matut gazet mabiro. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Vitamin C nyodho kata tieko mapiyo chilo majonyo pien del manyalo miyo pien dendi yudo kansa kaponi siko kamarieny. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Nyakoro mokejwa ne wasingo ni wako mana yweyo maduno kendo wasekawe kendo waduogo ka. Gazet mabiro en gazet mar Daily Nation. En ang'o mantie kanyo? Iwacho kanyo ni decision 2022 weche mag siasa pod ni ka gi pek kendo en rakruok e kind jalo moro ma giwacho ni en oyudo mana mbi kaluwore kod sir mane ntiere machiegni kod jatend piny Kenya machon Nyasaye oket chunye kamokwe Daniel Toroitich Arap Moi kaachiel kod jal machielo mane orango kendo ne oyudo twech e kinde
mane jatend piny no ne nitiere loch mano Raila Odinga kachiel kod William Ruto e ng'wech makamae. Sigana wasewinjo kendo kane pok iyudo mar winjo de wayudo thuolo mar tugo ni sigana manokelwa kanyo kod George Bati mondo ing'e ni Raila Odinga ng'wech mare osebedo machalo nade e sirkal ma okalo kendo ng'wech mare mar laro kombe mopogore opogore. To mano bende ang' wayudo mana bende weche manyien mag migago mondo med mana ng'eyo jochungi kuonde ma opogore opogore. Joyce, wadonje siasa podi mantiere kae koso nyarango weche mamoko ma po nono ni wamiyo pek okinyi ma kawuono. Nitie wach mar Lusaka wacho kanyo chenro ma nitiere go kod jatend piny Uhuru Kenyatta ng'wech mabiro kendo ng'wech masano wachomo yiero. Kwanyalo mana ng'iyo wach momi peke ito boke mokwongo ni Monday Cleophas. Mano ng'wech maonge machal godo kata race like no other. Kalure ni kae kineno kaka Daily Nation opogo ng'wech machalo kama. Daily Nation opoge kalure ni sani koro Ruto chalo ng'ano manitiere ne en sani Ruto wang'eyo ni e jalup jatend piny Kenya. To en jalup jatend piny Kenya to sebedo kobalo kod sirikal. Ene mochalo jalno mapingo piny owacho sani kendo gigo duto ma sirikal osebedo kotimo osebedo kokwedo. Kata kamano Raila korka kore to en jalno masani wanyalo wacho ni entiere sirikal kende kinde mabende owuothe kor gwenge kotimo kisera mar ombulu osiko kowacho ni biro konyo e medo bero gigo mabende sirikal mar Jubilee kata mar jatend piny Kenya masani Uhuru Kenyatta biro weyo bang'e toka telo mare. Weche makama koro no mani siasa mapacho kae maparo ni kata poko ne kendo kata poko ne piny mangima. Kalure ni jalup jatend piny Kenya manitiere sirikal sani ema en osebalo kod sirikal kendo siko kowacho ni Raila ema nomiyo chenro duto mane Jubilee opango ok nyal dhi mbele yo makare tok mosruok mano bedo godo kod kod jatend piny Kenya. Weche mabende koro sani wanyalo neno ni en gwenyruok mar paro makoni kod kocha mosebedo ka waneno nyaka sani. Gigo mantiere kanyo itobo kendo mar 4 kod 5 momi pek wach mar ng'wech mosebedo kanyo ka nitiere kind Raila Odinga kachiel kod William Ruto. Wach mantiere kanyo Joyce manyaka sanje wacho kanyo ni reverse roles. Mano kaki wacho kanyo nitie jatend piny jalup jatend piny Kenya masani ok en jalup jatend piny Kenya to wacho ni weche gi kata chenro mage ne okaw kendo nomi mana jal machielo ma osebedo ka timo gi nyaka sani. Owacho ni pok oyudo thuolo makare mar tich kako kete kanyo. Iwacho ni nitiere weche masani oseketi ma William Ruto osebedo ka timo ma osebedo ka oluongo nying Raila Odinga e thuolo malach ma bende mano osebedo kanyo kaketo Raila Odinga opara manyime mar dong e siasa maturka. Ato bende binge ni sani wanyalo wacho ni akalure ni bende nitiere wach moro ma bende omora kalure ni chon Raila Odinga emane wachorega ni en emane oketo maino mare e bero ngima mar jopiny. To sani koro Ruto ema sani koro biro kod model mare mar bottom up economic model matende no temo keto maino mare e bero ngima japiny ma kawaida mosiko ko wacho ni mama mboga jogo matimo helni matindo tindo mabende kotimo kisera mare mar ombulu osiko ko owacho ni nitiere pesa kata omenda makore lach mobiro miyo jogo manitiere pinya e bero sectors mopogore opogore obed mago mag joboda boda obed mago mag mine mausa lot mage weche ma osebedo ka wacho kata kamano wanyalo wacho ni mana ka kondike kae ni sani koro reversed roles migawo magin godo kata tijgi opogore. Raila kane ber to Raila monego be ni nitiere kwethno mapingo piny owacho to Ruto ema de ber ka nitiere sirikal kendo onego be ni kaka en jalup jatend piny Kenya onego be no keto maino mare neno ni wan sirikal marwa ni watiyo mochopo kanye onego be no ngiso jo Kenya ni kalure ni watiyo mochopo ka ko yiera abed jatendu kendo kum thuolo mar higni 5 kata higni 10 mabiro abiro medo kelo dongruok mabende jatenda oweyo to sani koro ene makoro wuok oko kucha koro okwedo kila kitu ma Uhuru osebedo katimo. Wach mabende nitie kanyo mapek iteni mar 5 iwacho kanyo ni koro nitiere campaign makoro wuok yo manyien kendo iwacho ni oyudo teko banka na Azimio la Umoja One Kenya oyiero kanyo Martha Karua kaka bedo jalupa Raila Odinga e ng'wech machalo kamano. Campaigns osebedo mopogore kendo joma mine osebedo ka igeto ahinya e ng'wech masani oganda nitiere ahinya te ng'wech mar donjo iwacho kanyo donjo kar jot mar jatend piny Kenya
mano State House makoro sani ji ochomo bang' yiero mabiro. Cleophas ka wantiere ito boke mar ang'wen piny kanyo bende koro waneno ka jatend migawo mar arita e pacho kae mano Fred Matiang'i sani koro osingo ne jo Kenya ni kwe biro bedo mano e kinde yiero mabendi biro bag kanyo kochopo tarik 9 dwe mar 8 higani. Weche makamagi nyowacho odiochieng' manyore kinde mabende no wuoyo akane entiere county ma Murang'a e kima bende no wacho ni ogiseketo e yo makare okenge duto mag neno ni onge tulo moramora mabiro muocha e pacho kae mano to kata e kinde yiero mibiro bag kanyo tarik 9 dwe mar 8 higani. Weche makamagi ang'eyo ni nyaka sani gikete maino margi ahinya tok weche mayando liekore nitiere gwenge moko matulo nyalo muoche. Omiyo mane momiyo nyaka koro gine ni ng'iso jopiny kata giketo jopiny obed kod geno ni adiera migawo mochung' ne arita e pacho kae nyaka koro kete ng'ala manyime weche go mag kwe mar mondo mi tulo moramora kik muoji. To Cleophas adwa ni wadoge chien e itoboke mar adek mano mar gazet mar Daily Nation. Ang'eyo ni wasemulo weche mathoth mag siasa kata gazet mar The Standard. Ito boke mar adek mano masira mabende notimore nen wach mabende wanyalo wacho ni en mar lit kod kuyo. Kalore ni ji 11 nowito ngimagi e masira mar apaya to kane giwuok e nyasi no mar nyombo. Wach makama en wach mamako chunya ahinya nikech kalore koda jogo mabende wanyalo wacho noto ni matatu mabende ne giidho nonego bedni en matatu mating'o ji 14. To negi idho matatu makamano ji 24. Manen wach marach ahinya kendo waseneno ka masiche mag apaya osebedo ka medore ahinya e pacho kae. Nitiere mathoth Joyce mosebedo ka timore kendo en ote marwa kaka oganda ne anyuola manowito jogi joheragi e masira mar apaya manotimore odiochieng' manyoro e gwenge ma Kitui. Kendo gima nitiere jogo mane otony golo sigandgi samoro nyalo bedo ni katin bende ka idho nyamburko isebedo ka ichwalo ywak mari ne dereba kendo ikone kanyo ni ati kik iriemb nyamburko e ng'wech ma intiere go kanyo no. Samoro gionge kod rang'o ka ng'wech mantie kanyo, speed governors gionge godo. En mana gari maringo kendo ringo yo moro marach ahinya. Ma gari mane ting'o onego ting' oganda maromo 14. Oting'o kaja ji maromo 20 kod 4. Matine nitiere jomoko 10 momedore. Mano medore kanyo. To ne gi nyasi moro manyalo bedo ni en mano mar nyombo. Mano ka gintiere gwenge ma Kitui. To gima nitiere kanyo nitie jal miluongo ni Mwendwa. Wacho ni en ne otony e masira makamano kendo ok owito ngimane. To gima owacho kanyo ka irango gazet mantie kanyo ite ni mar adek. Owacho kanyo ni ne osiko okono kata owacho ne dereva ni kik iringe ng'wech ma iringeno. Ring mana yo moro madwarore yo makare. Bang' mano gima noneno gari nyamburko no ne wuok mana ndara kendo owinyore dinuoya. Ka osewinyore kanyo dinuoya gima okete en mana ni ne gineno ka giwuok mana oko mar gari no. Kendo kane giwuok oko mar nyamburko nitie ringre jok moko mane osebedo oko kanyo. Jogo wito ngimagi, jok moko ni oko. Jomoko nitiere kod jomo hinyore bende nitiere kanyo. Gima kama onego bed gi twak makamae kendo juma ne wadhi pango wadhi yudo jolony e weche gi mopogore opogore mondo mi wakel wabed kod ng'eyo ni jomage machiwo ng'wech makama. Nyalo bedo ni jogo moidho nyamburko ema kono dereva ni terwa ng'wech wada chopo. Kos mar dereva ema wacho kende ni kinde rach sarach kendo ne wachop kama dhi e yo moro makare. To gima chielo Cleophas matatu makamae nonego bed ni ting'o jowuoth 14. Akia gimomiyo ji 10 moko ne kao kigin bende giidho matatu makamano. Akalore ni bing'e ang'eyo ni nyamburko gi kinde ma ilosogi ka matatu mating'o ji 14 ne mane pek monyalo ting'o. Kochako med ji 10 moko e wigi matinde ni wanyalo wacho ni koro pek mar omedore ahinya maponono kata kako ringo nyalo bedo mopogore. Omiyo kata jowuoth e kinde ma koro giidho nyamburko jowuoth bende onego bed ni beda kicha onego bed ni giher ngimagi giwegi. Iwacho ga ni ber chopo kingima kata ichopo moleo manade kare chopo kapo non yudo kod hinyruok tichopo mapiyo. Omiyo kata jogo ma jowuoth onego bed ni kinde ma idhi wuoth kata ka intiere e ndara kacha to nitiere nyamburko mosebiro kopong'. Wewe nyamburko no dhi irit nyamburko machielo mapono nonge kod ji mang'eny nikech ting'o ji mang'eny kata fundo ji mang'eny e gari ema miyo jomoko bede gari ma ok gi rwako kata seat belts matinde nitiere nyamburko moko nikech koro ibeta kacha idiori idwa ni chop to king'i ni dhi chop
chopo e yo machalo nade. Derepe ma bende riembo geche e ng'we airititi bende onego bed ni ing'iyogi. Ka nitiere limit ma ineno ka dereba dhi kalo, ber kaka in jalno mobet e gari no, ber mar mondo mi igol duondi. Ing'iso dereba ni anto bing'ena pana nyalo kata ng'iso dereba ni olora piny, nikech onge tiende oriemb gari matek to ponono kosekelo masira makamae. Karo kaka ji 11 mane otho, ne giwuok e nyasi moro mane en nyasi mar mor. Koro nyasi makamano ne odong' kod kuyo kaluwore ni wito ji 14 te kata wito ji 11 te en gino malit ahinya. Ang'eyo kata ni nyasi mane gidhiyono en nyasi ma koro wanyalo wacho ni onge mor moro amora mane giyudo. Nikech kane en nyasi no mar keny kendo kane ji otero kane gidhi nyombo, iwacho ni gigo mane gitero kanyo koro mane en trip mogik kane gisebedo kanyo kod wuoth madhi ariyo mar sombo jogi kawuok mane wacho kanyo ni e gweng' miluongo kanyo ni Mbondoni, kendo kama ne nitiere kanyo en wuoth moro mane osechane moro makare. Koro e ng'wech ma kamano gik ma kamago timore, kendo gima nitiere jok ma mako dhoga, nitiere anyuola ma wuok anyuola ariyo mane owito jogi mane wuok iwacho kanyo ni nitiere miyo mane owito ngimane kaachiel kod wuode, ka anyuola machielo ne owito miyo iwacho ni jaod wuode kaachiel kod nyiminege ariyo mane owito ngimagi. En gimoro malit ahinya, iwacho ni anyuola ariyo ne owito ji madhi 6 e masira makamano e kind ji 11 mane owito ngimagi. En mana gino mar Nyakora Mugejwang' ni gigi duto ma otimo e kindegi ma wantiere e ng'wech, wabeduru gi thuolo mar ng'iyo kaka wabedo kod arita makare ka wantiere apaya kendo watiyo gigi ma olos gi lwet dhano. Iwacho ni olos gi lwet dhano kendo giringo to gipodho apoya nono, wabedru akicha ka wantiere ndara. To kama kamano wabiro chwalo derepe bende mondo mi wapachgi e kinde mabiro mana mbele kae mondo mi wanyiw gigo duto mantiere kanyo. Ito boke mar 6 DP system ne obwok ahinya kane IBC opuodha. Joyce. Mago weche maruto lieko. Kora kia ni system, nikech en system mabende okete quote and quote. Kora kia ni system mabende koro wacho ni nobwok ne en system mar jomage. No wacho ni onge system mora mora manyalo bedo. Nikech onge system manyalo bedo ka en okia. En bende ne sirkal kanyo. Akalore ni bende koro jo Kenya Kwanza sani koro gin be kinde ma koro gi akia ni akia gima Ruto ne para. Akia ni nen kod buok ni en ok nyal bedo clear. Kose no paro ni nitiere jomoko mane nyalo thiro chenro mar puodhe kaka jalno madhi laro kom, kaka achiel kuom jogo madhi laro kom ten piny Kenya. To bende gisebedo ka giseyo jogo ma bende kata jogo ma gintiere ng'wech makamano kuomgi ni gin jogo ma bende oketo maino margi e loko pend chike mapacho kae kar bero uchumi mapacho. Kata kamano wacho ni josiasa gin jogo ma dhog gi mit. Kawuono ng'isi wach makama, kiny oloko pacho ng'isi wach makama. Jopinye makoro nyaka bed mariek. En mano e rieko mar Nyakora Mugejwang' nitiere kanyo mar nono gik mage monego bed ni itimo e kaunti ma Meru. Kiraitu Murungi ochomo kama koro idhi yiere tielo mar ariyo mar bedo gavana ma Meru. Mano ka irango kanyo to boke mar 7 nitiere kanyo. Ka nitiere machielo bende mar Raila Odinga. Iwacho ni pek magiketo kata Kiraitu Murungi bende wach momiyo pek en mar rango ngima kata bero ngima dhano. Iwacho ni social welfare meke ma koro miye thuolo mar neno ni odhi bedo kanye okang' ma kata wacho ni tielo manyime ahinya mar neno ni oyiere tielo mar 2 mar bedo gavana ma kaunti no ma Meru. To bende wacho kanyo ni e tielo mare mokwongo kaka gavana ne otimo projects mopogore opogore mano moriwo renal kod intensive care unit ma bende noloso kaachiel kod center mar thiedho tuono mar kansa mano e od thieth mar Meru County and Referral Hospital. Ka bende nogero osuptal manyalo ting'o jotuo manyalo romo 250 mar mondo mi oduok chien dhugruok mar jotuo e ute thieth. Mago mana moko kuom gigo mabende wacho maponono ka oyiere kendo obiro medo bero ngima jodaka e kaunti ma Meru. Mano ting'o nyaka kunyo awacho ni bugni kata kisima manyalo konyo oganda yudo pi e yo moro makare, pi moro maler maromo 200 e thuolo ne mane ntiere kanyo. Wacho ni mare wacho ni gin gi vision 2040 kaka jogo mawuok e gwenge ma Meru. Wayudo bende matimore e kaunti ma opogore opogore mana kaka wadhi nyime kod weche gi mantiere kae gazet ma opogore opogore. Ne wawinjo sigana mara pur mara avocado ma osebedo
e thurwa kae, kendo ji yudo thuolo mag yuto yorego mag pith. Iwacho ni pur gi ohala en gimoro ma osebedo ka konyo oganda, to inya jogi makoro nitiere Murang'a County ma osebedo ka ong'e kod pur mar kahawa kata kofi. Kirango sani koro gidonje pur mar avocado, ma thuolo machielo mar rango yore mamoko mag yudo yuto ka opogore gi mago ma wang'iyogo. To Cleophas, ei pur mar avocado no, jopur mag avocado e county ma Murang'a koni sani koro liekore ni nitiere jokuo avocado. Aka bende giwacho ni sani koro gintiere kod luoro nitiere jogo makwalo avocado margi. Ka nitiere omenda madirom bilion 3.5 ma bende jopurgo koro wacho ni gilalo tok kosekwal avocado ma bende gipidho. Wach ma bende wanyalo wacho ni en wachno ma hinyo jopur ahinya, nikech bilion 3.5 ok en omenda matin ahinya, kaluwore ni avocado no bende en olemo. Wanyalo wacho ni en olemo ma bende iuso nyaka e pinje maoko. Omiyo ka ikwalo avocado margi ma en, wanyalo wacho ni en duoko gi chien. En gimoro malit ahinya ka oganda osepitho bilion 3.5. Nyalo pere ni onya nyiewo ang'o. Ka intie buo Nairobi ka inyalo chungo apartments, udi mang'eny ahinya, kata kinyalo mana nyiewo gi buore Nairobi ka inyalo bedo achiel kuom jomoko miwacho ni inya chung koro e kom mar MCA tendonge. MCA nyalo bedo ni tin kodi, inyalo wacho ni imanya 250,000 dhi yud puoth kowuok kuom IBC dhi chung ilar kom jatend piny. Mano gimoro minyalo yudo bende. To mana rango ni omoma kamano nyalo bero yuto mari e yore mag pur ka itimo ohala e sekta mar pur mar avocado. Ito boke mar 11 kae Cleophas, sani koro osenyisa jo Kenya ni obed akicha, kik gibed moluor. E kinde ma bende sani koro iwacho ni jogo ma bende nitiere sekta mar thieth, kata jolony e sekta mar thieth, health experts, gino ma bende koro giwacho e wi akeni wawach ni en tuo kose muoch mar tuono mar monkeypox. Kalure ni nitiere ranyisi moko ma bende ose goli mar mondo mi otergi e pinyno mar Senegal, mar mondo mi otimnegi nonro kaponi en tuono mar monkeypox kata oyo. Kata kamano ng'is jopinyno bed akicha, kik gibed maluor, nikech bedo moluor no ema ponono nyalo miyo tuma kamano kata nyalo bede pacho kae. Inya paro chieng' mane midhusi mar corona no muoche thurka, kendo ji nobedo gi buok ahinya. Kendo wach ma koro jalonyo weche mag thieth mano Ngire Rogo, mano Professor Rogo, wacho kanyo ni oganda mantiere Kenya kik bed kod buok ahinya. Iwacho ni yudo monkeypox kata kino ng'ama ntiere kod ranyisi ne nyalo bedo kod monkeypox, ok en death sentence. Yudo monkeypox ok tiende ni in kore ichomo mana kaburini direct, in kore iwewa, in kore itho, in kore iwuok e piny ka. Kik wabed kod akweda ne jok man kamago, nikech gin duto gin mana oganda wa, kendo onego giyud thieth e yo moro makare. Kirango nyaka sani report mano chiw kanyo kod duol kata riwruok mag thieth mano ito oboke ni mar 11, gima nitie kanyo ni oselandre pinje maromo 27 mano non endemic countries. Gik mantie kanyo midhusi makamano osechopo e pinjego, mano kochopo odiochieng' manyoro. Kendo wach mantiere en mar neno ni oketo okenge makare mag timo nonro, mag yudo yedhe, mag rango kaka inyalo yude ka entiere kinda oganda. Ni wacho ni pinje mantiere Afrika ne odong' chien e wechegi mag midhusi mar corona, mano ka warango mokwongo. Wach mantie kanyo ne gionge kiwango makare mag rango tuochego duto ni nitiere yo mane, inyalo pimgi yo machalo nade, inyalo ter ng'ato e kar thieth mondo yud rit e yo mane. Mago duto koket e tim ka wasomo kata ka wayudo wechego duto kaka ne gichopo. Jandiko mantiere ka Daily Nation, mano Helen Shikanda, ka ondiko story mantie kani, wach mantiere en ni nyaka sani labs duto mantiere alwora mar Nam Lolwe maluongo kanyo ni Lake Region Economic Block onego bed ni bedo piny to rango kaka giketo chenro makare mag rakruok gi midhusi ni ponono muoche pinywa mar Kenya, nyaka sani pok olando chopo ka. Ato bende gino ma bende gitemo ng'iso ji ni jogo ma ponono clinics, jogo mantiere kod kata modak kata manigi kute mag ayaki, onego bed ni gine makoro gibeda kicha ahinya. Kalure ni tuo makamano kata monkeypox komako jalno mantiere kod
komako jalno mantiere kod kute mag ayaki to weche makamago nyalo hinyo ngimagi ahinya kalure nitiere kaka ginyalo medo kelo negi midhiero ahinya ahinya jogo makoro nitiere kod monkeypox onego bed ni koro jogo mantiere kod kute mag ayaki onego bed ni koro gibeda kicha mar mondo mi kik gigam monkeypox. Bende wach ni moko kuom ranyisi ma gintiere kanyi nyalo bedo kod flu like symptoms kata mano nyalo bedo homa matin tin, wantiere kod rashes, nitiere kanyo kod mago lesions located genitals kata manyalo mako kuonde mag mopondo mago e ng'ato. Kata kamano Cleophas, ka wadhi mbele ka wang'iyo to boke mar 12 mano mar gazedni mar Daily Nation. Sani koro nitiere kaka governors moko oketo tenge jogo mane gise yiero kaka jolupgi mano motelo ne yiero maduong' ma higa ni. Kiwacho ni thoth governors sani koro ma olap dhogi ndong' ne kom makamane tielo mar 2. Moko kuom gi owuok kayanga mar keto tenge jolupgi mane giyombo gode tielo mokwongo. Sani koro giyiero mamoko ma gibiro laro godo kombe makamago e tielo mar 2. Governors makamago nokoket kanyo wantiere kod Anne Waiguru, Lee Kinyanjui ma Nakuru, John Lanyangapuo, Wilbur Otichlo, wantiere kod Mutahi Kahiga, kachiel kod Mohamed Mohamud ma Wajir. Mago moko kuom governors mak sani koro giweyo jolupgi mane gitiyogo sani kendo koro giyiero mamoko mar mondo mi gidhi e ng'wech makamane tielo mar 2. Nyalo bedo ni gin bende gintiere kod gwenyruok mar paro kod jolupgi mane momiyo giyiero mamoko kata gineno ni ka giyiero mamoko to mamoko ma giyiero no po nono nyalo medo gi mbi mar mondo mi gilok kombe ma gidwaro e tielo mar 2. Nitiere jal machielo masani bende owuok lela ne daro kom mar governor e county mano county ma Kirinyaga. Gima nitiere ni jotelo gi subedo kod winjruok moro ma ok ni kare kendo ka itemo mana rango Anne Waiguru ma en governor ma Kirinyaga sani koro yiero jalupne madhi bedo kanyo ng'wech mar laro komno mar governor mano James Kinyua Mutugi makoro sani oiwacho kanyo ni tieko ywaruok margi mosebedo kata winjruok moro moko osebedo ni kare kaachiel kod jalupne mano Ndabiri masani kore wacho ni kanyo gintiere kwethno mar Kenya Kwanza ka Ndabiri nitiere kacha Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Wacho ni sani nitiere gik makamago ma osebedo ka kwako jotelo gi ka e county ma Taita Taveta. Governor Granton Samboja as also iwacho kanyo ni o replace kata owilo jal mare mano Majala Mlagui mano manentie kanyo gi mea machon mano ma Taita kanyo Mavoi mano Priscilla Mwangeka. Iwacho ni Mr. Samboja kaachiel kod Mlagui nobedo kod pogruok kata gwenyruok e paro mano higa mar 2019 ka gigi duto biro wach mantiere ni pogruok nyaka nen ka oseneno e ka koro gibiro kendo giloko pachgi. Lee Kinyanjui bende oweyo Eric Korir kendo okao jaod bura machon ma Nakuru West mano masani bende mano Francisca Kamuren kaka jalupne. Wacho ni sani nitie jogo magoyo nitie kad mopogore nyabedo ni en kad no mar gender ma bende ng'eny gi osebedo kanyo ka wacho ka in governor madichuo imanyo mana ng'amiyo ka in ng'amiyo imanyo mana ng'adichuo mondo bed jalupni e ng'wech makamano. Wycliffe Wangamati bende nitiere gi ng'at mano yiero kaachiel kod mago bende mantiere Nderetu Muredi ma Laikipia, Stanley Kiptis mantiere Baringo kaachiel kod jogo mathoth gin moko kuomgi mantiere kanyo. Governor Anyang' Nyong'o ma Kisumu Stephen Sang, Kiraitu Murungi, Fahim Twa Malamu, wan kanyo gi Joseph Olelenku ma Kajiado, Hilary Barchok mago mano mawuok Bomet gi Amos Nyaribo ma Nyamira mago to mako jogi ka Kisumu pod wang'e ni en Dr. Owili ema pod omako komno mar jalupa Nyong'o yiero maduong' mabiro. Ka wadhi mana mapiyo piyo Cleophas ito boke mar 13 kae sani koro mano speaker mano mar Senate mano Kenneth Lusaka sani koro wanyalo wacho ni okang' mokwongo nowuok okelela kendo owacho gigo mosebedo katimore kendo sani koro olieko. Wang'eyo ni Lusaka sani nitiere kwethno mar Kenya Kwanza sani koro olieko kaka jatenda piny Kenya mano Uhuru Kenyatta ne temo mar ywaye mondo odog kata odonj
e Azimio la Umoja mano One Kenya Coalition mar mondo mi osir lwedo mano moluora Raila Odinga. Magi mana kaluore kod twak mabende nobedo godo kod oboke ni mano mar Daily Nation. Kabende kendo penjo maduong' kanyo Joyce mantiere iyudo kanyo ka ipenje gimomiyo ne oyiero Kenya Kwanza to weyo Azimio ma jatende siro wach mantiere kanyo ma ochiwo owacho ni giduto gin osiepege. William Ruto en osiepne kachiel kod jatend piny Uhuru Kenyatta. To koro ndalo mane pogruok ma kamago ochako nyenyore lela mar koro ni ji ariyo gi jotelo ariyo madongo gi ok winjre kendo koro sani gintiere gi kweth ma opogore ahinya. Nokete kumoro wacho ni kama tek ni oyier ang'o tang'o ma bende onego bed ni oweyo. Openje kae nonro iwacho nitie penjo mathoth ahinya ma oket kae. Ka penjo moko ipenje gimomiyo ang'o ma nowuok kodhi laro komno mara governor kano sechung nosedhi mochopo nyaka kar bedo speaker mar Senate kendo sani koro odok e ng'wech. Kata kamano weche ma kamago joneno magwa nyalo mana kawo thuolo ma kaluri nene wanyalo wacho ni en penjo gi dwoko sani bende koro openje ni ang'o momiyo koro noyiero duond burano mar Ford Kenya. Penjo thoth kacha ma bende joneno magwa nyalo mana kawo thuolo mar gi makende mar somo e kinde mabende kapo nono ni gazet mar Daily Nation kata mano mar Standard emomori odiochieng' ma kawuono. Cleophas aneno ka nitiere machinglo moro ito boke mar 16. King'iyo ito boke mar 16 mar gazeni nitiere wanyalo wacho ni ma en State House. Kose nikech nitiere bendera mar piny Kenya ma nitiere kanyo to nitiere ot marachar ka nitiere jalno mabende lidho kowuok e dirisha. Jal malidho ka ni chal kagima wang'eyo koro magi joga kaka nyalo nene bende ka itemo range kanyo en jal moro ma chal ni ing'eyo. Iwacho kanyo ni nitiere kanyo eviction notice. Iwacho kanyo ni nitie oboke miketo kanyo mar tieko. Iwacho ni koro kinde ni osechopo mar dare odni kendo mano kar jot mar jatend piny Kenya mano mantiere bura Nairobi kae. Kendo iwacho kanyo ni kinde osechopo wach mantie kanyo nene nade en mane kaka entiere. Nyalo bedo ni kamane kaka entiere Cleophas kata kamano magi mana machingla ni joneno magwa nyalo pongo gi wigi ni manen winga masani koro mienje dirisha kanyo ka bende neno koket exclamation marks e wiye kanyo ochalo ni mano gima pache paro. Kata kamano joneno magwa nyalo mana neno to gipongo gi wigi ni mano en winga mabende wuok oko mar dirisha kanyo. Cleophas mita nitiere wach moro mabende omako wang'i kang'iyo ito boke mar 21 mano magazeni mar Daily Nation pod gin mana weche go koro magi weche matimore e counties magwa ka bende siasa matimore e kor gwenge mapacho ka inya to e counties bende gin siasa ma jopiny sani koro keto maino margi ahinya. Ka bende nitiere jogo mabende oket tipo gi kanyo wantiere kod mano Teso Luya factor party politics to influence elections outcome. Mago kalure kod siasa mabende biro tima mano e gwenge go maga Teso. Ojamong en governor ma Busia. Sospito Ojamong. Sani wuok dhi laro komno ma Teso. Onego bed nade. Nitie jogo makoro wuok ni koro dhi laro komno mar governor. Kendo isuo kanyo je beach ino kanyo Polo Tuma ma ODM ni kanyo na jaod bura ma Nambale Sakwa Bunyasi kachelo kod Moses Mulomi mabende dhi chungo tikono mar DAPK Michael Olo ma dhi chungo kanyo gi duond bura no mar NLP. Weche gi duto ka irango gi nitiere wach moro ma osebedo ka liekore. Nitie kweth mathoth mantie kae achiel kende ma onge to kanyo ni duond bura mar DAPK gi ODM nitiere ruogno mar Azimio la Umoja One Kenya en NLP kachiel kod ANC jogi kirango ng'wech makamano kirango matimore e county no ng'wech dhi chalo nade ka sani neno kanyo weche ma Busia kende. Busia nigi kwan jomodak Busia kanyo gichiegni kata 1,000,000 en kanyo 1,893 1,681 ka jogo ombulu karango sani kwan mantiere nyaka sani higa mar 2022 en kwan maromo kanyo 410,176 jogo mantiere kanyo ka oting'o gwenge mopogore opogore mantiere alwora mar Nam Lolwe mano moting'o Teso North, Odiado Hills mantiere Samia Hills kanyo, Yala Swamp, Busia Border kanyo mantiere kanyo gi Nella Crafts mantiere alwora kanyo koting'o Matayos Butula Teso South wacho kanyo Teso North Funyula Nambale kod mano ma Budalangi.
Kata kamano Cleophas magi mana weche mabende timore e kor gwenge mapacho to wang'eyo no kene county ma Busia kende. Sani koro siasa waneno ka tuche kor gwenge mopogore pacho kae ka kata kamano kaka wacho pile ni sani koro mipira nitiere e lwet jopiny maging'eyo jalno magidwa yiero kendo gigoloko jalno ma ok gidwar. Cleophas akia ka nitie wach moro ma kendo mako wang'e gazeti ni kapok watieko mana okinyi ma kawuono Joyce to nitiere weche ma ji osebedo ka wacho ni kendo chopo mara kelo kwe e alworawa kaka nitie kanyo e Hoho mar Okak wantie kanyo gi Kerio Valley jogo mosebedo kanyo kabedo gi weche mag arita kwe moko osebedo kane kare kaachiel kod mago bende mantiere Elgeyo Marakwet kaachiel kod mago mag Lodwar wach mantiere kanyo ma ichwalo kanyo kod Jabisop John Bida makoro osechopo kanyo ka wacho wechego mag kwe mano ja biskop manyien mantiere diocese no Malodwa bishop Malodwa mano mane ogolo kanyo Kimengich koter kendo e county ma Uasin Gishu mano madhi chung'ne diocese no ma Eldoret bang' to mara Cornelius Korir gigi duto mantiere Joyce awoni mano e wach mantiere kanyo kapo nitie ng'wech malich ahinya e campaign e county ma Kisii weche guntie kanyo kendo adhi mana rango gi e yo moro onego gibedi e yo mane Sibarati kaachiel kod James Ongwae jomage monego bed ni chung'ne campaign nyaka kano Joyce wagoniro kamano nyako bedo kod okinyi ma kawuono ginyakwara muge jwang' kamoro amora mane yudo wagoniro kamano ahinya kuom kete mana kae ote magu wayudo kendo wasomogi e yo moro makare wagoni erokamano kuom bedo kodwa ka Abdalla Mdambo Luke Otieno Vijay Pint Adori Nyarandago Minzonia gi jogo duto mantiere kanyo wagoni erokamano nyako bedo kodwa kanyo Charles Okode bende kantiere Nyalenda Niaje? Ni kama unashangaa